a coordinated effort. Tenlwen mar piny Tanzania ogolo siem mage ne jogo machano ng'anyo kendo wacho ni jogo machano chenrogo mag ng'anyo ibiro kawnegi okang' mager mar chik. E kinde chiwo ote margi, tendo obila ma Tanzania bende oseyo jogo machano ng'anyo e pinyno ero makamago kagiwacho ni mago gin jok madwa keto piny Tanzania e lweny machal gi manobedo e dwe mar 10 tarik 29 bang' yiero maduong'. Siem makamano bende mar obila biro ndalo achiel kende bang' jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan wacho ni ng'anyo manobedo bang' yiero e piny Tanzania ne gin mag temo thule oko e loch. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimekuwa vikifuatilia kwa karibu sana yanayoendelea katika mitandao ya kijamii na kwenye makundi sogozi, wakihamasisha wanayoyaita maandamano ya amani yasiyo na kikomo ya tarehe 9 Disemba 2025. Ni uhalifu mkubwa unaoendelea kuhamasishwa. Hali kama hii kwa nchi yoyote ile duniani ni tishio kubwa la maisha ya watu, uchumi wa nchi na masuala yote ya kijamii.